Ramogi FCPA Rastas Kwaka mabe osedonje studio ka en jalonye weche mag uchumi. Gimomiyo ni nyalo biro chuno piny owacho mondo ol maromo siling bilion 700 mar pongo fuok mar budget mari komenda mariga mar 2023 nyaka 2024. Komiti mar od bura maloso budget oyango ni higa ni budget ok bi bedo matin ne trilion 3.6. To i budget no siling trilion 2.1 oket tenge ne sirkal mamalo. Jod bura bendo omedi maromo siling bilion 9 ewi pok mar omenda ma oketi ne CDF kendo chwal pok maromo kamano nyaka siling bilion 53. Agulu mar ngaf oket ne silings bilion 44 ka bad migawo mar doho oket ne bilion 22.9. Jod bura oketo budget maromo bilion 385 ne tend counties ka bilion 4.5 to ket ne nyiewo mwandu mag osiptende.